2023 gitiyo gi bilion 9.1 bilion 9.1 to gigero units adi units 1,390 units 1,300 to ka gik sani to koro oger units 3,357 to tie gi bilion 92 pogruok mar bilion 83 to ute ma omed en 1,967 mathematically I'm a mathematician mathematically inok donji. I will tell you in Kizungu ni they are cooked figures. Nikech kata king'iyo range bilion 90 ogero ute 1,000 bilion 92 ogero ute 3,000 bilion 9 ogero ute 1,000 gi wiye ogero ute 1,000 gi wiye ro bilion 93 to ogero ute 3,000 gi wiye. That ratio is not working out. Koro an samoro nitie gik moko anyalo penjo ni ng'ano moseneno ok na pingo sirikal. Iwinjo Lydia, sirikal ochoka pesa. Ing'eyo ni watch housing levy ni okang'e ni penjo ni orie kanye, but ka en about what has been done to their cooked figures to impress the nation. Kata mondo nyisi japiny ni ya pesa uchoko cha otimre nade utiyo to wigi wil gi ratios moko kanyo. Ma is not working out. They are cooked. Numbers can never lie. And when they lie, nitie miriambo. To Lydia kwang'iyo wachutegi. Ing'eni wachutego be ok ler nikech kata wuon ute ok market utego ni nitie need mar ute. Eno market utego ni nitie need mar ang'o? Loso tich. Iwinjo gik moko ariyogo. Gigo pogre. Nikech sama in gi gimidwa usonwa to kata gimidwa konyowago onegi stick to the discussion ni utegi waneno ka nitie shortage mar ang'owa mag udi to wek nyiso wani shortage mag in koro explaining kaka utego dwa konyowa gi kaka imiyo gi ji gi ng'ano mo qualify i deviate